Machiegni kendo obila okwa mondo timie nondo mapiyo mar chiwo adiera wi nek mane en maneja mar kambi ma Wells Fargo Willis Ayieko. Magino wacho nyasi mar ik mare manotimore dalane mayudore kar od bura mar Alego-Usonga kaunti ma Siaya. Millicent Adhiambo miyo alipot makamano. Rombe makuyo kod lit nokwako chuny oganda mathoth manoyuoro e ik mosenindo Willis Ayieko manen maneja mar chenro mar jotije e kambi mar Wells Fargo odiochieng' makawuono ka oganda pako chuny manen godo mar mbola kod hera thone mapoya pod oweyo penjo mathoth e chuny oganda ka duol mar yudo ratiro ichwalo ne migepe mag arita kwe. Ne anyuola Willis lit magin godo pek kendo mulo chunygi ka gin gi geno ni gibiro yudo ratiro mar wuodgi. Bishop apenjo ni tarik 18 dwe mar okalo Yesu nen kanye nikech Mariam no penjo ni Lazaro ne bed ka Lazaro wadwa dakotho. Bishop iduokwa muma wacho ni jaricho okonego thoto nego lokre mondo we richo mondo yud gima manyaka chieng'. Nyasaye nyok dwe nie Willis mondo lokre mondo yud gima manyaka chieng'. Choto pondo gai madak negi kata mno chunglo to niti mang'o ka en lwet dhano to kaka nwa loso cha ka en lwet dhano gai to kaka gik moko dhino odhi mana kamano magi pod aluongo ngino mena. It was never meant to be like this. We had plans for our old age. We made fun about how each of us would look in old age. To my friend Willis, nindgi kwe sweetie, nindgi kwe chogo. But that does not mean that we have given up. May justice be our shield and defender. Ayieko ngang idi maber wud mama. Mama. Josiasa kotelnegi kod gavana ma Siaya, James Orengo, bende ne siro ywak mar familia Willis ka gisundo tend okwach kich mondo gol duoko mapiyo e wi tho mar Ayieko. If a group of thugs were invited to this home to harvest, why, how come they only harvested from Willis and they left the other people to go scot-free? I didn't hear them harvesting from other revelers who are there, other mourners who had come there. So I wanted to send this message very clear that the police, you are letting us down. You are giving us a shoddy explanation, and we are tired of listening to theories that appear to have been manufactured to bend the course of justice following the death of our brother. What we have not been told is who killed Willis. Even Wells Fargo, they are not allowed to carry handcuffs. But Willis was handcuffed and tied. The police must tell us where last a pair of handcuffs were lost in their stations. Those answers must come out. If you want a true revelation of what happened, there's nothing like a perfect crime. You can always be able to come out with the truth. Ywak bende wuok mondo piny owacho odonjre rochruok mar arita kwe makoro medo nya e konde duto mag gwenge ma pacho ka mondo mi arita ojiwre makare ne oganda jo Kenya duto. Bishop na lemuruni piny because we may lose it. Any country that does not respect life, leave alone property. If you cannot respect life, then we are going the wrong place. We must reiterate that criminals and such evil-minded persons have got no place in a civilized society. As a matter of time, the government has already declared war against criminals and their associates. Ayieko ne okwany ringre e igem nyamninia ndalo abich tok ndache lal mero kane owuok e liel moro e gweng'no nyaka sani achije adek obila osemako ka koro adek bende osewito ngimagi e rakruok kod obila. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Alego-Usonga, Siaya County. Wamedo mana kwayo mondo Ruoth Nyasaye oket chunye